Klepe ariyo mag Police FC gi Police Bullets omedo jotugo 16 manyien e klepego ka gitimo ikruok margi ne tuke mag CAF kaachiel gi tuke mag lig maduong' mar yawuoyi gi Wakeini koluwo. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kaachiel gi jotelo mamoko e klab mar polis notelo ne jotugo kaachiel gi johera mag gi e dhialo odiechieng' makende motimore mokwongo pacho kaendi. Kanowuoyo e nyasino, Omolo nolero ni klab mar polis ochako ayanga kar tiegruok mar adhula ne nyithindo matindo kama endie en gino mabiro konyo klabno yudo jotugo mawuok e kar tiegruok margi. Asante sana Super CEO. Mashallah, very nice. Now tena a round of applause, ladies and gentlemen. Setting 001 for the Kenya Police FC, showing them the way. Having a legally sound and compliant outfit should be our rallying call if we have to multiply our fan base and become a self-sustaining entity. A journey of 1,000 kilometers begins with the first step. In this regard, we shall forthwith embark on a 60-day fan recruitment drive that targets police officers and civilians from local and international spheres. We are signing agreements